Nye sekta mar somo sub county Masuna West ojiwo jonyuol mondo oter nyithindgi manyiri mondo some skunde ma jopuonjre dakie kaka yo mar geng'o midhiero mar iye ma Oiwu mahinyo ngima nyithindo machal kamano. Kimi waler nyako Ramogi kod jafwambo marwa Jojuma. Mako iye momondo pod en midhiero e kaunti ni ma Migori. Lipot mawuok kuom migao mathieth e kaunti ma Migori yango ni kuom iye duto ma imako e kaunti ni atamalo 20.9 gin magoeko mag rawere ma hikgi tin ne 18. E yor kedo kod mako iye momondogi, migepe mopogore opogore to ahinya mano mar thieth koro osebiro kadhi nyime kod keto kenge mopogore opogore mar kedo kod midhiero ni. Jokanye sekta no mar somo e gwego mag Masuna West be koro kowe oko kabene nyaka sani koro gitiyo kod yorego mag somo kaka yo achiel mar kedo kod midhiero ni. The boarding facility has assisted the girls because they are able to stay in school without the many challenges that face the girls when they are in the day come, day go back schools. Ni yudo ka nyithinda uchiel nigi kendo yudo iwacho ni gichwanyo to mano ne bet nikech ne days wacho ni nyithindo go nitie seche mwatimo ne gimlong counseling watemo wuoyo kodgi kaka teacher beach nitie puonj mimiyogi kaka gisiro chenro no mar bedo kod sikunde ma jopuonje manyiri odake kaka yo achiel mar kedo kod mako iye momondo e kind rawere. Kethruok bedo maduong' ahinya e kind sikul gi dala e sama nyathi dok dala godhiambo ko biro gokinyi. Mano miyo nyithindo thuolo mar tudore gi nyithindo ma jongware. Gima kelo ma ahinya en sani vijende mowe skul modonje pikipiki ginwang'o thuolo mar ting'o nyithindo ka gimiyo gi lift mok chul. Koro miyo nyithindo thuolo mar mako iye. Koro ka sirikal nyalo ketho wach mar day school mar nyiri to girls school bedo mar boarding, surely I promise you onge school nyathi school manyalo gamo remo. Waneno great changes nikech koro wan gi girls schools, wan gi Bishop Masaga girls, wan gi Nyagubo girls, wan kod gi Wega girls, wan kod gi Ragana girls. In fact, these are the changes mwaneno katimore miyo koro nyaka wadok back to our own places kaka jonyuol. Jonyuol bende komachielo dwaro mondo koro sikunde oket yore makare mar puonjo rawere e yorego mag ritruok ke wechego mag hocho bende koro migi. Wach mar puonjo nyithindo kuom early sexuality en gima ber kendo mano omiyo sani skundwa osedok chien ahinya e nwang'o nyithindo ma osegamo ich. Jojuma, Ramogi TV, Migori. Koro Ramogi wadhi nyime koro wadonjo weche motende gi weche mag ohala. Derepe mag loche